kiwachono Millicent mana kaka Millicent owachono achiel kachiel jawache lo piny owacho Isaac Mwaura igeno ni dhi chopo e skul primar ma Kobala mar chwalo chiem kony ne familia maromo 580 mojot e skulno nyaka noula dargi kowuok e miechgi. Skul primar no ma Osodo en achiel kuom kembe ma joma ula nodaro karachuonyo sani ojote. Ali abich nitiere skulno kendo achiel kachiel ali abich inyalo nyisowa ni to chenro mar pogo chiemo mag kony gi mwandu mamoko ma ok mag chiemo osechopo kanye, to bende jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura osechopo kanyo. Abich. Milton managa kiwacho no endo wantiere achiel kachiel e skul primar Mosodo manitiere ka chud bura makarachuonyo. Skul kama wantiere Milton en achiel kuom kembe ang'wen makoro keti mag reso jogo eko ma piyo ula oriembe miechgi ka kar chud bura makarachuonyo kama wantie kawuono ni ende kama oseyudo pek ma oseyudo midhiero mokalo mokel kod wach pi mapong' kendo muomore kalure kod koth madhi nyime kod chwe e kor gwenge ma pacho kende kendo familia mathoth mokalo piyo ula osedare miechgi kendo koro ogo tach e skul ma wantie ni endi kaachiel kod skunde mamoko machalo skul sekondar Mosodo ma bende okiyo kod skul ma wantie ni endi skul primar ma Kubuya kaachiel kod Simbi dispensary ma familia mathoth mokalo jote bang' ka pi osedarogi e miechgi. Milton kaka iwacho no endo wageno ni jawach lo sirikal Isaac Mwaura biro chopo e skul primar Mosodo ka endi sasa kochakore sane mar chiwo kony mowuok kuom sirikal mamalo, kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mopogore ne familia maromo 580 ma sani osebedo kojot ka koro thuolo madhi dwe achiel sane e skul primar Mosodo ka endi bang' ka pi oula osedarogi e miechgi. Wageno ni Mwaura biro chiwo mopogore kod pogo chiemo kony ne familia gi eki, bende biro golo milome mowuok kuom sirikal kaluwore kod kony monego bed ni tiyo ne jodak ma karachuonyo ka endi ma pi oula osebedo ka daro higa ka higa kinde ma koth chwe mang'eny. Milton en mor mara mar bedo kod ruoth morito gwenge ma wang' chieng' ka endi ma en achiel kuom gwenge ma pi oula osebedo ka daro jopiny kendo osebedo kelo pek mokalo kaluwore kod koth mosebedo ka dhi nyime kod chwe kod gwenge ma pacho ka endi. Chief biro chako gi nyingi ting'iswa ne kaka en achiel kuom jonanga ma koni endi kambi ka endi nitiere kaka pek mar dak osebedo kambi ka nikech juma mokalo ncha wayudo ka famili mane ka ni kod ywak mopore ka moting'o nok mag chiemo, nok mag mwandu mopore monego bed ni gitiyogo e kambi ka endi. Ere pek ma jogeni neno e kambi kama gijote ni endi bang' ka oula osedarogi e miechgi? Erokamano ahinya Ali, an Cosmas Odepo, chief ma wang' chieng'. Anyalo wacho ni kawuono wan Osodo Primary School kama oganda ma pi osemuomore miere gi odake. Wan kod miere 580. Mano nyisi ni oganda mantie e kambi ka ng'eny ahinya nikech miere go ting'o ji mathoth, kendo oganda modak ka nigi pek ahinya ka king'eyo ni ka ng'ato wuok e dalane kendo dak e kambi nyiso ni ngimane ma pile pile kako jariembo ok dhi makare. Koro nyiso no oganda man ka chiemo ok ginyal yudo maber nikech ok gitim tijegi kaka gitimo pile pile, kendo bende dhungruok mantie nikech gik makoro itiyogo gin gik makoro obedo stress ahinya nikech oganda thoth kaka chope. Pi mitiyogo kaka ung'eyo ni pi makoro itiyogo sani en pi makoro ochafuka ahinya, okethore kaluwore go oula momomore. Bende jogi kuonde makoro gijotiegi gin gidhungore ahinya manyiso ni kuonde nindo tin. Takaw thuolo mondo agone sirkal erokamano ahinya nikech sirkal osebiro in gi chiemo, kony mag chiemo to gi gik ma ok chiemo machalo kaka tent kod ongede kod gik minyalo ching go pi mondo gimodh pi makare. Koro oganda pod nigi chandruok, to wagone sirkal erokamano kendo wagone jochiw kony mamoko bende ma sirkal otudorego kaka non-governmental organizations mosedonjo mondo bende okony oganda mondo ngimagi kata ka ok ginyal yudo ngima ma pile pile to gidhi ka ok gineno pek ahinya. Erokamano. Kapok awe yadhi ng'ama chielo, arita mar jogo eko masani kojote kambi ka chalo nade? Nikech wang'e ni skul ka en kama oyaw ma ng'ato ang'ata nyalo donje, to famili gi bowe mier gi masani koro onge ng'ama nyalo donje. Ere arita ma uketo kaka jonanga ma kama ne famili gi eki mier kuma giwuok obedo arita makare kaachiel kod kambi kama gijote ni obedo arita ma onge chochruok mar arita kuma nyalo bedo? Erokamano ahinya Ali, kama oganda osechokore kamano mana kaka iwacho, arita nyaka bed gi threat, nyaka bed gi buogruok matin. To mano e tichwa kaka jorit mag gweng', waketo yore ma ochanore ahinya. Wan gi komiti ma watiyogo, bende wan gi village elders ma watiyogo, kendo wan gi patrols matimore
kinde ka kinde e kambigi mondo wa make sure ni mine kanyakla kod nyithindo mane kembegi odak maonge nywandruok moro manyalo bet nikech kama oganda nitie nyaka rita ketie mochanore. Koro wan on call kendo watemo kabisa mondo oganda modak e kambi odak kaonge bwogruok mar arita. Milton bende en mor mara mar bedo kod jaod bura ma Karachuonyo kaendi nikech ing'eni kar chud bura ma Karachuonyo kaendi e kama osebedo kayudo pek mokalo mar pi mapong' kendo muomore kendo kineno jogo eko ma osebedo ka dere miechgi en thoth oganda mowuok e kar chud bura ma Karachuonyo kaendi ma osebedo kayudo pek e weche mag oula mokelo negi ka koth chwe mang'eny e pacho kaendi. Weche mwa achiel kuom jogo eko mosebedo ka neno pek kaeno kang'eni en ang'o minyalo tim mar tieko wach oula mosebedo ka chendo higa ka higa kar chud bura ma Karachuonyo ka nikech maendi kama koro pek osebedo ka kipimo kod gwenge mamoko mantiere kaunti ma Homa Bay kaendi. Erokamano Ali, ang'e ni wasebedo gi marach ni di mathoth wabedo kod flooding in this area mar Osodo to gi kuonde mamoko. To kendo flooding wabedo godo no osemiyo wa wich bar kabisa. Wayuoro emergency kaka kelo chiemo gika moko go eko wasetemo mano to mano ok enough. Mano kela gimi penjo maduong' ahinya ruok ni to ere solution manyalo last, solution manyalo miyo gini ok bed ni hinyowa every now and again. Yo maber en mani mokwongo cause mar flooding maneno kata ka sani ni en overflow mar river Miriu. River Miriu kelo pi gimalo kucho onge tabu nikech banks mage beyo to kobiro mwalo kato the land flat. Koro pi ke spread mar chand jonya kwere omedore mochand jo Sodo kae. Omiyo answer to wach ni en ni dikes owinjo ger mondo direct pi moa malo otere Lake Victoria. Mae yo kende manyalo konyowa. Omiyo ndalo moro nabiro ka gi team mar mar committee e bunge madil gi weche makamagi. To bende wasebedo ka wakwayo mondo gino otimre. Gero dikes mondo otimre. Ageno ni mano biro timore nikech mane kama solution nitie. To chutho ok en ma kende, an kod kuonde adek madwaro dikes. River Miriu okelo tabuno, River Wach bende kelo tabuno. Makata River Wach olo pi ma ok dhi e Lake Victoria direct kutundo piny, pigno ke masimbi kogembo wabedo go bege tabuni pile pile. Embe dikes koketi eka wanabed gi answer. Kato machielo bende gin adek en River Oluoch. En bende kotundo mwalo yo Karbala kae to o spread makoro onge kaka konyre. Embe dakino kende ema nyalo konyowa. Kata sama wawuoyene kuonde ma kwanogo omiyo nyakwire wan gi tabu flooding otimore maduong'. Osodo kama wantie ni wan gi tabu flooding otimore maduong'. Simbi kogembo wan gi tabu flooding otimore maduong'. Kato Bala be wan gi tabu machalo mano. To answer en mana dike. Erokamano ahinya Milton. Pod wabugo tache skul primar Mosodo kaendi ka warito mondo mi jawachilo sirikal oyudo kaka inyalo ka ntiere kaka osekel mwandu mag chiemo midwa mi famili masani koro ojote skul primar Mosodo kaendi. Mana kiwinjo no endo Karachuonyo kaende ma osebedo ka yudo pek mokalo kod wach mar pi mapong' kendo muomore kendo jogo eko ma pi dare miechgi osebedo ka ywak ne sirikal higa ka higa mondo mi many kaka inyalo ger dikes e genge aoche mosebedo ka daro gi miechgi mondo mi pek ma gineno kalore kod koth mosebedo ka dhi nyime gi chwe e pacho kaendi kik gine ma golo gi miere higa ka higa e kinde ma koth dhi nyime kod chwe. Kaka kamano Milton, abro duoke studio achiel kachiel mondo dhi nyime kod weche manyien mamoko ka wato pod wago tach e skul primar Mosodo kaendi wabro winjo ni tang'o mabro wuok kuom jawachilo sirikal kalwe kod pek masani koro oula okelo ne jodak mopogore mantiere kar chud bura ma Karachuonyo kandi Milton.
Erokamano Ali Abich kuom ler makamano. Wageno ni biro medo bedo kanyo mondo wang'inyiswa ni to jawachelo sirikal owacho ang'o kata kit kony mage magichiwo ne jo karachuonyo. Wadhi nyime chenro mag wuoth